chopa simbo lwa kanyo. Wangwani Nyasaye wuono simbo, idhi nyime maber. Niwa uone nono jabero loyo, nyagi mera tieno rosto mara. Rosi wo si majika muse, era machuna Achieng owada nyarbona. Achieng yo wahero ng'ade, kapok atieko duto naleta lwanda waka. Kamano mama. Areko wuono goyo siep na jakadera. Ano wuod gi chali. Ilia. Ogoyo mo jongo wuod gi sila nyagwegore. Allah. Hello, Rose. Awinjo wach. Areko wuono goyo mos na taifa. Eka wuod gi dhodho odhi maber nyakoro saro. Mano osipalego wuodo wete nyomoro. Rose mama. Par malong'o. Ng'eni nyocha wacho ni wach achiel buti duto. Omiyo kik idog chien. An bende ok anadog chien. Abai wuodore gosiepna. Piny mabor malo. Wan mabor, Migori Seco. Opo Nyasaye wuono simbo konywa. Amosa kum wasuka chief. Mana Andrea uda simbo. Odondiri kanye?